Makagi kacha nyinga Milton Ochieng. Migao ma jolweny kokalo jatend migao Aden Duale olando ni General Francis Ogola ibiro iko chieng' tarik 21 Jumapil dweni e dalane e kaunti ma Siaya. Mae ridhi kod lendo motelo mar familia mar mosenindo General Ogola manowacho ni Ogola ne dwaro ni mondo ike e bwo seche 72 tok tho mare. Ka giloso e dala kane gitimo ikruok mar ik mare, giwacho ni gichano chenro mag ik mare Jumapil tarik 21. Bende gimedo ni General Ogola ne asiemo kama obende nodwaro ni mondo bi oike gi sanduk manodwaro. Kowacho ni kik ike gi sanduk. Timo mos. Familia mar General Ogola owacho ni nyasi mane gipango timo odiechieng' makiny madhialo higni 100 manyuol wuon Ogola pod biro timore kaka nopangi. Anyuola nowacho ni chenro makamano ok dhi ng'adi kendo ibiro chan odiechienge. Machap kodongo neno ko ng'at ma timbene mos. Nyayudo wachno nebinene ne idho ndege olwar kodgi bima koro gihinyre no anyase to koro kaka dotimre koro tek koro mpango ndo kata nyithindo nyalo time matin kura kia kino time matin kata time matin ma arach. Anyuola moro e kaunti ma Nakuru ywago tho mar Kapten Hilary Litali mane en achiel kuom ji 9 manowito ngimagi e masira mar kalapapla mar jolweny e gwenge ma Sindare kaunti ma Elgeyo Marakwet. Litali en achiel kuom apisa mane otenore gi jatend jolweny mosenindo General Francis Ogola chieng' tich ang'wen. Litali ne oriwore kod jolweny higa mar 2013. Ujumbe uliweza kuletwa kupitia kwa maafisa wa KDF kutoka 3Care wakisema kwamba wao ndio wako karibu na sisi na wametumwa kutoka headquarters ya kwamba walete ujumbe kabla hauja weko kwa TV ama hauja kuwa announced na president. He has been the breadwinner. He has been what we need in our life. Neno ambalo aliniacha nalo akaniambia, mama, narudi Nairobi, nimerudishwa kwa ofisi ya CDF na nataka, tulikuwa tumeanza mjengo wa nyumba, nataka huu mjengo Mei nianze kufanya roofing, alafu July ushift kutoka Nakuru tukitale uanze kutengeneza boma, alafu mimi niko na course moja ambayo nimetumwa nje the month of September. Nikishaenda 3 months nikirudi, hiyo nyumba nataka nilete wife wangu pamoja na mtoto na pamoja na marafiki zangu tuchome mbuzi hapa nje tukule. Kuyo omako anyuola moro e gweng' ma Kirimunge e kaunti ma Kirinyaga bang' wito wuodgi e masira mar ndege ma jolweny e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Anyuola ma Sergeant Maduong' John Kinyua Muridhi ne obok bang' yudo ote wi tho mare. Anyuola no ne wacho ni ne gigeno ni Muridhi ne nyalo tony e masira makamano, kata kamano lendo ma jatend piny Kenya William Ruto no yango luoro margi maduong'. Josephat Muridhi ma en wuon mosenindo Sergeant John Kinyua owacho ni tho mar wuode en lal maduong' kaluwore ni wuode ema ne en siro margi e anyuola no. Owadgi mosenindo Sergeant Kinyua lero ni ne gin kanyakla chieng' wuok tich jumani e chenro mage.
Wakati nilirudi nyumbani nikaambiwa na hata Kamuku aliniambia, lakini aliniambia yeye yuko uhai, ameanguka na ndege, lakini yeye ako kwa hospitali. Nilikuwa nikifumilia kidogo, hapo ndio rais wetu alitangaza wale wameshakuwa na hiyo, wameshakuwa pamoja, na alimtangaza kama hata yeye alimwaga dunia. John Kinyo Muridhi alitangaza. Ni kwa kusikia hivyo kiongo yangu ikaruka kidogo, nikaona mambo yangu yote kushapotea sasa. Ile habari tulikuwa tunapata kidogo juu nilikuwa tunafuata na wafanyikazi wenye wanafanya na yeye, ni kwamba alikuwa on board, lakini hakuna further details, so mpaka tungegojea official information. He was like a dad. I am the way I am kwa sababu ya yeye ndiye amenisomesha wakiwa na Grace. Mano ote mwachopo no sechegi en jatend piny Kenya William Ruto, ogai mar Azimio Raila Odinga kod jotend migepe mamoko otimo limbe e par General Ogola e kar dak mare mar Riverside e boma ma Nairobi, kama ne gidhi kuyo gi familia mare. Kawadhi nyime en ni jolweny ariyo mag KDF manowito ngimagi odiechieng' manyoro e masira mar kalapapla iko kawuono kaluwore gi chik mar din Jo-Salam. Brigadier Swale Saidi idhi iki kendo ik mare dhi nyime e kar Jo-Salam ma Mombasa ka Kapten Sora Mohammed to iko e gwenge ma Moyale. Bende wamedo paro ni jatend piny Kenya William Ruto kaachiel gogai mar Azimio Raila Odinga gi jotend migepe mamoko timo limbe e par Ogola mantiere Riverside e buore Nairobi. To kawadhi nyime en ni jotelo mag duond bura mag UDA mawuok Nyanza ochungo chenro duto mane gichano timo e gwenge mondo mi gikaw thuolo mar chiwo luor margi mogik ka giywago mosenindo Jener Francis Ogola manyo wito ngimane apoya tok kalapapla manoidho kod jowetene podho kendo muoch mach. Jotelogo kwayo piny owacho mondo tim nonro matut mar yango adieri e wi gima dine kel masira mapoyano manokawo ngima Jenerol Ogola kod jolweny mamoko chiko. Bende gikwayo oganda Jo-Kenya to ahinya Joluo mondo hore e kinde ni magiwito wuodgi Marandiga. Wachungo duto chenro te mag UDA mane timore Nyanza mangima, kendo wadhi kwayo National Elections Board mondo oyie mondo chor kendo reorganize calendar mar election mondo mi wachiw thuolo mar ywak. Kao kamano akaw thuolo makende mondo wakwa kanisa kaachiel kod jowa duto mondo walem ne familia mar Ogola kaachiel kod jogo duto bende moyudo hinyruok kata motho, to gi kwayo mar chango haraka ne jolweny ariyo manoyudo thuolo mane ok otho. Kwayo marwa kaka yawuot Luo mane sirikal agencies matimo investigations, nikech nitiere weche mabwogo itji kendo nitiere jogo mawacho achiel ariyo adek makiko itji. Dwa kwa ni mondo mitim nonro mapiyo kaka nyalore mondo gik mokelo tho kod masira malich machalo kama mondo jopiny ong'e. Nyaka chakre Kenya ne yud independence pok ne wayudo wuod Luo modonjo mobedo chief defense forces. Koro wan gi kuyo makende, Joluo te wariwre uru e kuyo ni. Gima kwayo jowani mondo wabed gi chuny ma muol sechegi kendo wabed gi horruok makende. Wabro nyiso kwe sama waywage kendo encourage Jo-Kenya te manohero Jenerol Ogola mondo bi oywag Jenerol Ogola. Piny owacho olando duoko chien kwan mar oboke mag wuoth mosekwamo e kinde mokalo kaachiel kuom okenge mokaw mar neno ni gikedo gi mibadhi mosego tache migawono. Kolimo chenro mag chiwo obok mag passport e Nyayo House, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki owacho ni kuom obok maromo 724 manomoko dwe mar adek higani, odong' mana chiwo obok 50,000 kuomgi ka 40,000 irito mondo jogi okaw. Omedo ni kochakore tarik 1 dwe manyien, jogo duto mandikore ne passport biro yudogi e bwo ndalo 21 ka gioro kwayo, ka ndalo
mabiro bende bang'e to gibiro yudogi e bwo thuolo mar ndalo 7 eka bang'e no ero gibiro yudogi e bwo thuolo mar ndalo 3. Jong'wech mopogore opogore manegi huma e piny ngima osedonje pacho ka motelo ne tuke ma Kipkeino Classic makiny timre e paw tuke Manyayo. Lesile Tebogo kod Christine Boma e moko kuom jong'wech mosemole Thurka. Jaloch e mita 100 e Afrika Ferdinand Omanyala kod Mary Morama en jaloch mita 800 duto jowacho ni giikore makare ne tukego. Me to come here, it was because I have the memories that